Vika wachagi wach mainyo chunyu ni kwand jogo mowito ngimagi e masira mar oula medore ka e kaunti ma Kirinyaga miyo moro ne otho bang' oula ywere kinde manotemo kalo aora Thiba masani koro pong' kaluwore gi koth mapek mamedo chwe e kor gwenge mapacho ka. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich bende lero, moko kuom jodak ma sub kaunti ma Nyando bende sani koro oula odaro e miechgi bang' Aora Nyando muomo nyaka e gwenge makono. Kor gwenge mopogore pachoka medo kelo midhiero ne jopiny kaluwore gi pek mar oula ma bende medo kelo tho e gwenge mopogore pachoka. E kaunti ma Kirinyaga miyo moro ne otho bang' oula ywere e kinde mane otemo kalo aora moro mane opong' e alworano kaluwore kod koth mapek mane ochwe kor gwenge makono. Moko kuom jogweng' mane otony e kinde masirano lero kaka oula ne oywero miyono. Ringre ne oduogo oyudi okinyi ma kawuono. Nilikuwa nimemfuata pia, mimi nilikuwa nikivuka, lakini kabla avuke maji yakamzidi na akawezwa kubebwa, lakini mimi nilikuwa nyuma yake. Nilipoona ya kwamba amebebwa, mimi sikuweza kupita, mimi nikarudi nyuma na tukajaribu kupiga nduru ili watu wakuja wamsaidie, lakini kwa vile mvua ilikuwa kali hakuna watu waliweza kusikia, kwa hivyo hatukuweza kumsaidia. We were on the search the whole day until this late afternoon, late morning, when we found her within the bed of the river. Bende kaunti achiel onogo e gwenge mag Muya familia moingo 200 odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' pi oula donjo e utegi ma odarogi. Familia go ne ochuno mondo dar oko e mieregi bang' aora Thiba pong' kaluwore gi koth mane ochwe alworano e otieno. Area hii imeharibika, happen juu ya drainage. Kama wangetengeneza drainage hii area ungekuwa kusuri sana. Wengi wameumia na hasara kubwa imeonekana. Sisi tukapata shida kubwa kwa sababu hatukuwa tumepika, hatukuwa tumekula, hatukuwa na place ya kulala. To e kaunti ma Kisumu, jopiny buora e sub kaunti ma Nyando bende ne odare miechgi kaluwore kod oula mane omonjogi e miere bang' Aora Nyando pong' ma olo oko. Kuonde ohala kod ute mamoko e chiro ahero ni pi opong'o do kendo weyo jopiny kod lal maduong'. Koth ochako chwe sa 1 karomo sa 7 pi omonja. Awuok e ot gi nyithinda te, ot bol watan chiliel. Akwayo sirkal nokonya. Ochwega pile to kawuono omuomo wa. Mwaneno tek gi kodhne nikech pi opong' ma kaka watim onge. Mokwongo oda noseluar jamni gweno tho die kendo olalna madhok amanyo ma kata kuma dhi ayude onge. Koro gimwa sirkal ni mondo gitimnwa, giyawnwa pigni chope i Nyando. Owuok Nyalbiego tigo e Nyando. E koka bet wanyalo yudo nafu. Pi omonjo wa sa 8 otieno ma ute 2 mag yawuota osegore piny. Naparo ni oda ka odong' kendo dakika matin oda ka be pi odonje. An gi nyikwaya bet mane pap oko, koro akwa sirkal ni mondo konya nikech yawuoyigo an go me pap. Magitimore ka familia moingo 700 e gwenge ma Kobala, gwenge mag Wangchieng kod Central Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay bende pod neno matek mokalo nyaka ni pi oula darogi e miechgi. Pi ma bende oseweyo ka thoth ute oruombore piny ka puothe kas ma odhuro bende sani kolewe wi pi. Ali Abich, Ramogi TV. Midhiero mar koth machwe pacho ka endi